Chunya odendo Ruodh hera, Ruodh kwe, Ruodh ng'wono, Nyasaye ma jaadier. Kawuono kendo Nyasacha ochako oduoga kanyo dichiel. Wawinje gima Roho Maler nigo kod oganda Nyasaye. Walemo. Wamiyo nyingi duong'. Iberna. Ilong'o. Ilich. Tekoni gi lochni osiko manyaka chieng'. Wan e lweti kaka lo ni e lwet jachwech. Nyasaye, an man kani an an mana giri mar tich. Ka ok itiyo onge gima datim. Omiyo oganda mopie ka machiko itgi madwa nena kendo madwa winjo wach moa kuomi magi jogi. Ruodhwa, iyaw parogi malach gi chunygi. Itimie hono ne ng'ato. An be madwa wuoyo ni ok awach giga. Wang' lewa kaka ondikie muma ni law rang'o lew Jeremia maka Elkea. Iloka giri mar tich mogen. Imiya aneni kaka Nyasaye kendo miya winjra nyimi. Erokamano ne wach midwa kelo sani. Ilere mowinjore ne piny. Amiyo nyingi duong' e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Chunya odendo Nyasachwa mosekelowa tinende ka. Wan ka nikech warruok mar Yesu ja Nazareth. Adwaro mondo asom kodi muma ka ok aketho kinde to Roho Maler dhi konya kodi. Dhi lero wachno mowinjo winjreni. E Samuel mokwongo chiko wes adek wacho niya, Chieng' moro kenje mag Kish wuon Saulo nolal, mi Kish nowacho ni Saulo wuode niya, Kaw jatich moro udhigo umanygo kenjego. Ne gidhi mi gimanyogi e piny gode mag Efraim kendo e piny Salisha, to ne ok giyudogi kuno. Bende ne ok gidwarogi e piny Benjamin, to ne ok giyud bende ne gidwarogi e piny Benjamin, to ne ok giyudogi. To kane gibiro e piny Zuf, Saulo nowacho ni jatichne mane ni kode niya, Wuoth wadogi, dipo ka wuora oweyo paro kenje ka paro mana wan. To jalo nowachone ni, E ndaloni E dalani nitie ng'ato mara, ng'at Nyasaye marahuma, weche duto mowacho timore adier. We wadhi kuno, dipo ka ofwenyonwa wach moro kuom wuodhwani. Apako Nyasach nyiseche. Abiro some mos mos nikech aonge haraka. Muma wacho ni chieng' moro kenje mag Saulo nolal. Eka ne gitemo mondo gimanygi to ne ok giyudogi. To ooro wuode gi jatich achiel mondo gidhi gimany kanyna kuma kenje odhiye. Mumba wacho ni sama ne giwuok mondo gidhi, ne giwuotho, ne giwuotho, ne giwuotho to ne ok giyudogi mak mana ne giparo wach moro. Ka gichopo e piny Zuf to Saulo nowacho ni jatichne ni mondo gidhi dogi nikech wuon gi dipo kowe paro kenje to paro mana gin. Thuon wach ma an go ka en ni nitie gik manyalo lal e miech ji. Ng'ato nyalo nyuolo nyithindo to hawi mar nyithindogo olal. Kama inyalo yudie hapgi onge, nyithindo rondore aronda, gibagni abaga, yani mwelekeo wao onge, imanye to ok iyudi. Nitiere gima nyalo lal e ranga ng'ato. Bende nitiere gima nyalo lal e od ng'ato, odi kendi, weri gi dala, od ng'ato, od dhako moro, gimoro nyalo lale. Ma nyithindo go somo no way. Ka gidongo to gin jokuoye, gin jo kia nade, gitimre nade, yani olal. Nitiere gima nyalo lal e dala. Mach ing'e nawuoyo kuom od ng'at achiel kende, to nitie gima nyalo lal e dala moro ma dichuo koro winjo kaw ne atwa. E ot to dhako kawo ne atwa. To e dala dichuo winjo kawo ne atwa. Nitie gimoro manyalo lal. Koro idwaro mondo omanye. Kenje Saulo nolal. Kenje Kis nolal. Kis ma wuon Saulo kenjene nolal. Apenji, ang'o molal kuomi? Samoro nyithinde molali itami kaka inyuol. Samoro kimi momaki, dendi ojony ma kaka itimri onge. Mago gik molal. Samoro nyichako gedo to kwamo gi e kore nikech olal. Imanyo kaka iyud pesa no mondo otiek ot onge. Samoro ni in gi lowo imayi gi thuon, mano gimolal. Samoro in gi nyithindo wigi go rongo rongo, onge kuma gi yani kata kineno gi, yani awinjo ka ng'ato wacho e kor gweng' ni ng'ane gini gibe nyithindo mikwano nikech en gi yawuoyi nyigi osedhi tedo yawuote onyombo wuode achiel osenyombo koro neno ka gima wuoyi machielo madhi e dalane ni ok gimoro ng'ane gini be nyithindo mikwano kuom tiende ni ong'eyo gima otimo ne nyathi ng'ato. Kichako wuoth, ok itieko wuoth. To kata osewuo kuomi ni in ok in dhano, ok in nyathi be ok in wuoyi, nitiere gik molal minyalo many maduogi mayudi. Saber wan kod Yesu manwar e pap. Osiepwa nyakwar wuod Mary, kwar joka Jesse. Rabi yaye, obiro timo gima dhano ok nyal timo e ngimani. Obed ni gigi oselal mogoni siboi. To wan ga jabu jaler. Umwami jal mane omwomo tho. Wan gi jal mane ochielo Lazaro ka koro dung'. Nya winjo ka ng'ato wacho ni gima nomono Yesu ng'ielo kidi. Ne en gi teko mar ng'ielo kidi mane ogeng'o wi Lazaro. To gima notamo Yesu ng'ielo kidi, nodwaro mondo oganda mopie kanyo kotimo honogo owinj ni Lazaro nosetow kendo dung', omiyo gima dung' nyalo wuok e gima dung' to duogo e gima ber. Nonyalo anyala ng'ielo nikech nomiye teko mar chiero Lazaro nikech okwongo lemo mokoni wuora iwinjaga pile to kata kawuono ibiro winja. To ang' ogolo chik mondo ng'iel kidi. Ok ni ne nyalo tamo Yesu Kristo ng'ielo. To ne ok ong'iele mondo oganda man kanyo go ong'e ni Nyasaye nyalo timo ono nyaka gima odung'. Omiyo jogo nobedo joneno ni kare gima dung' nyalo bedo gima ber. Mani no pok odung', olal alala tibiro manye sani. Yesu nigi komako. Yesu nigi spark. Obiro manyo kawuono ma spark Yesu biro maki. Koro osegoni siboi ma piny osenyieri mojwang'i ma nyuol oringo moweyi. Nitiere Yesu mabiro ywayi sani. Muma wacho ni kenje mag Kis nolal. Ooro wuode kod jatich mondo odhi omany kenje. Ne gimanyo ma ok giyudi. Ng'eyo! Inyalo manyi ka juoga mok yudi. Inyalo manyi ka jokor mok yudi. Inyalo ywa yombo to ok yudi. An gi jal ma komanyi. Ih! Jal mane omanya ka dalana dhi abaga gi bathe. Jal mane omanyo od mama nyar gi nera ka nyiero oromo mama. Jal mane omanyo dalawa ka gola ma kaboyi ka piny obagowa. An gi jal moro ma komanyi maber, omanyi maber, ma Yesu omanyi maber, ratego omanyi. Iyudori. Ing'e ni Yesu nigi gima kong'iyigo kama to kon mm, ma podi ma aduogo. Onyalo goyi picha to yudo kidhi ng'eye moneno to otani ka oloki kama to ywayi to duogi. Muma wacho ni kenje mag Saulo nolal. Kenje mag Kis, sorry. Kenje mag Kis nolal to ooro Saulo ma wuode. Ang'o ni moselal? Ang'o molal? Nikech samoro in gi nyodo to nyodo onge, in go. Inyuolo gi tanda wuoyo to gima nyiso ni inyuolo gi onge. Mago gik molal. Samoro in go ala to gima nyiso ni go ala onge. Ichandori chakre tarik achiel nyaka tarik achiel. Wan kod jal mabiro manyo gik molal sani. Nyaka kama beteni in ionge ngima, ngima olal kuomi nikech presa chwado wiyi ka nyundo. Ma Yesu biro manyi sani, nitie jal mamanyo gik molal. Osiep Lazaro ja Bethania. Osiepna jal mane ochango iya ka jachien oto iya ma korachwich. Ratego jal mane ogola dier jomotho. Ratego jal mane ochungo gik mane sando dalana ma dalana dhi gi bathe kawuono orieyo dala ochomore tir. Iwinjo nitiere gima olal minyalo many mayudi. Samoro kayalo kama to nitiere tich olalni isomo adier in gi barupe madongo dongo tich olal. Wan gi ng'at manyalo menyi ofise madongo go. Wan gi jal man gi partner. Wan gi Yesu Ruoth man gi NGO. Ratego. To nigi gik madongo, ofise ni kuome madongo ma kondiki to ndiki gi pesa be malong'o. Osiepna no nyalo promoti. Mine kohala manyo firisika. Orumo. Duogo wang'e nikech ang'o? Jalo manyo gik molal, osano manyo gik molal. Ah, Rabia e jal mano manyo od mama nyar gi nera kona ka kona. Ka piny ochayo odwa. Osiepna nomanyo od mama nyar gi nera. Ka ng'ama newa ka ng'ato to koro onge. Piny ochayowa moriewa gi tiende kama. Mochakwa nyaka nying apako duong' mar Kristo Yesu. Noywayo od mama kuma ne olale. Muma wacho ni Kis kenjene nolal. Oro wuode mondo omany. Be nitie giri moro molal midwa ni Yesu omanyni sani? Tego biro manyo. Ang'eye. Jal mawuoyo kuome nang'eye. Jumapil nyocha ng'ato gona sime. Wach ni mama dobiro e kanisa ni. Mondo aneni gi wang'a, mondo atim neno gik ma Nyasache otimona kokalo e TV. Okiaya, takiaye. To Nyasaye otimone gik madongo kokalo kuom TV ni. Adwari. Winji, nitiere gima olal minyalo many mayudi. Anyuola nyalo boli nikech olal, onge gima gineno kuomi. To Yesu neno ka gik man kuomi beyo. Kata oselal, to ng'e kama otergie. Obiro kelogi, obiro ywayogi, obiro timo kodgi ono. Ne, ka ng'ato dwaro mondo oyud gige molal, to duog ir Yesu Kristo. Jawar nitie mondo otimni, oduogni, omanyni, okelni. Mano e jal mang'eyo. Ayalo jal moduogona ngima. Jal momiyo kawuono an ng'ato. Kata ji ochayi ji wuok kuomi marach, ratego biro duogi. Koda giwacho gik mamono kuomi, ratego nitie oneni, kuma giwitie no oneni. Gi plan gik maricho kuomi. Ratego neni sani obiro go gigo rambun, yani obiro ketho tekogi. Odhi olo kuomgi acid, gidhi wang' mathindo thindo. Gik mane ji oparo kuomi onge ok dhi timore nikech osano omako omako telo mamalo, ratego nie telo mamalo. En e en ma en e steering. Muma wacho ni ne gimanyo gigi kabisa. Ibiro manyi. Ing'e ni nitie samoro ma koro teko mar Yesu nyalo manyi. Ma ruodhwa yudi ne gimanyo kenje. Sa oromo ibiro manyi sani. Ratego biro manyi. Oguchi malit no ibiro manyi. Pinyi mago mamuch tapa tapa no ibiro manyi. Ne arthritis to mosemaki machoke ni rami to fundi rami dendi rami kata tiendi kiwuotho to chanya chanya kibet piny to ywak kichung' to ywak winji Ibiro manyi sani kama gigi go olale. Kuma mo mar choke olale. Kaka arthritis to donjo ibiro manyi sani nikech Yesu nigi teko mar manyo. Mano omiyo Yesu wacho ni biuru duto un muchony to uganguru mapek to namiu yweyo. Ang'eyo ni jony. Ang'eyo ni iseywak. Ang'eyo ni isechandori. Ang'eyo ni iseparo. Haleluya. Ang'eyo ni geno rumo. Kelo jal mabiro duogo ni geno. Yesu ratego. Jateko maka Nyasaye. Piny nojwang'e, piny nonyiere. To ka wuod wuod Nyasaye noduogo maber, to ang' okelo gik ma onge mobet. An dine onge Yesu di koro aonge nyathi ma diduogo ne min ng'ane. Nikech japiny nodagi. Jasigu nonyono piny. Yesu mawuoyo kuome nigi teko te Te, te, ang'o miwinjo ka ditamo sana rabi? Ang'o ma ditam manwar? Ang'o? Man kuomi pane tekno. Wan oduogonwa ngima kogolwa dier joma otho. Onge gima tek manyalo tame. An nochango iya ka jachien oto iya ma korachwich. Onge gima tek manyalo tame. Omiyo anyuolo nyithindo. Onge gima tek manyalo tame. Noduogo geno ka geno rumona. Apako wuod Nyasaye. Biro duogo geno sani. Nikech owacho e muma. ni gimoro amora mwakwayo e nyinge to nyaka otim mondo nyingeno oyud duong', mondo nying Jehova oyud duong' kuome. Winji, ang'o miwinjo? Ang'o miwinjo? Ayanyno to gik kanye? Ayany ni pani dirom gi tho mar Lazaro. Ayanyno gik kanye? Dorom gi mufu mar Bartimeo moseng'uong kuome nyaka olawo. Iwuonde ni miye pesa. Kare miye mana chieth dhano. Omera, wan gi jal moro ma koduogo ni geno, koduogo ni geno, koduogo ni geno, geno biro duogo sani. Geno dhi duogo. Bed gi yie ni geno dhi duogo. Wasom Muma. To To kane gibiro e piny Zuf, Saulo nowacho ne jatichne mane ni kode niya, Wuoth wadogi, dipo ka wuora oweyo paro kenje ka paro mana wan. To jalo nowachone ni, E dalani nitiere ng'at Nyasaye marahuma, weche duto mowacho timore adier. We wadhi kuno, dipo ka ofwenyonwa wach moro kuom wuodhwani. Saulo nopenje niya, Ka wadhi, to ere gima dang' water ne ng'at Nyasaye? Ere gima dang' water ne ng'at Nyasaye? Nimar chiemo mane wating'o koro oserumo, kendo waonge gi mich ma wanyalo terone, koso wan gang'o? Jatich nodwoke ni, An gi pesa moro matin. Mano ema adhi miye mondo onyiswa gima onego watim. Saulo nowachone niya, Iwacho maber, wuoth wadhi. Mi ne gidhi e dala mane ng'at Nyasaye nitie. Akia ni biwinjo muma masomo. Ibiro some kendi, som muma. Samuel mokwongo chiko, wes adek kadhi piny. Muma wacho ni Saulo nokone ne wadogi ndalo koro ogwarore. Wasemanyo kenje to ok wayudi. Winji. Mari isemanyo to tami yudo. Kawuono Yesu dhi yudonigo. Kendo winji, chiende machieni nyaka weyi sani nikech Yesu nigi teko kuomgi. Ibiro yudo gigi nikech jawar wacho ni gimoro amora mwakwayo e nyinge obiro timo. Sa oromo mondo giwa oyudi, giwa oduognwa, giwa oduogi, ibiro duogi. Obed anyuola osechayi ma koneni tigweyi ka taka taka. Ka ginene tin kata bura ma gintie ok ibedi nikech ikia wuoyo, ionge go. Ing'e ni ng'ama nigo kata kia wuoyo to ji nene ka ng'ato. Winji, idhi duog gigi molal sani. Ratego dhi manyo gigeni go sani. Obed chode monyono piny, ibiro many kuma chode no ae sani. Kichak ichod kendo. Obed okimi, ratego dhi manyo kuma ngimani nolale mo ukimi oyudore, ok ichak ibed gokimi kendo. Obed kansa motamo dakteche thiedho, ratego biro thiedhe sani nikech oikore mar manyo gima olal. Happy kolal, Yesu nitie, biro manyo sani. Haleluya. Isetemo mondo iyud gik moko tamore. Ruoth dwa manyi sani nikech Yesu nigi teko mar menyo kawuono. Apako nyingeno. Apuoyo teko maduong' mar Kristo. Apuoyo teko mamalo. Wan gi chwo moko ma geno norumo kuomgi nikech kata nyoda nyoda gionge go. Tego ne ka sani biro manyo gimolal. Wan gi mier moko ma gik moko nolale kuma ne gigo lal modhiye gi kia. Kawuono Ruoth dwa duogo gi sani. Wan gi nyiri malong'o mabeyo ma kawuoyo kawuoyo to dhoge muonore e lembgi. Ochwe figa nale kata kamano ober to gige olal. Ibiro duogo gigigo sani. Oonge dichwo, oonge nyathi, oonge dala, oonge geno. Ibiro duogo gigo sani. Eh? Ruodhwa biro duogogi. Muma wacho ni ne giwacho ni wasemenyo kabisa, koro onge wadogi. To jatich ne koni a a. E dalani nitie ng'at moro mar auma to en ng'at Nyasaye. Wadhiyo mondo dipo kofwenyonwa wuodhwani. To Saulo koni to mwadhi ni chiemo mane wating'o oserumo. Tiende ni nyaka kawuono mawuoyo ni isewuotho ka juoke onge gimodong' onge. Koro kawuono achomi gi teko mang'eny gi nying mosiko nying Yesu ja Nazareth. Gik mane wating'o oserumo. Ang'o moserumoni? Donge nitiere gik moserumo e lweti? Jawar biro duogo gi sani. Donge nitie gik moserumo e pachi? Jawar dhi duogo. Wan gi joma kogik e higni 40 to wigi wil awila. Chunje maricho mag kuong' mag misiko omako wigi. Koro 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 memory mar wigi onge. Kawuono ibiro duog memory mar wiyi. Lovoti. Glory maita. Raba kanta raba kua. Yesu Kristo laibi. Winji. Obed tuo mosechami higni 30. Wer biro manyo tuono sani. Obiro yude. Okichak ibed ma kiyie kuom wach mayalo, miyie kuom nying mosiko, nying Yesu ja Nazareth, to kawuono ibiro neno gik madongo ma Yesu ja Nazareth timo. Notimona an gadiera. Ruoth omiya nyuolo nyithindo. Ruoth ochango tuo mano oto iya. Ruoth ochiera dier jomotho. Ratego nego na ajuoga. Osiepwa no. Ratego rie dalana ma nyokethore. Apako duong' mar Nyasaye maratego. Ang'o miwinjo kodong'? Ang'o modong'? Iwinjo ka ang'o modong'? Ang'o modong' mane tamo sana? Mm. Apako duong' mar Nyasaye no. Ere, ang'o modong'? Nyasaye ma nyomiyo nyako Roslyn nyathi ka geno orumo. Dichuo nindo e mesa, orie tiende e mesa. Dhako ni ok inyuol ok nyal miye nyathi. Ai, Rabi! Sama ne Rabi a malo, Roslyn nigi nyathi, nye wasegwedho. Nyasaye ma nyomiyo an nyathi. Ka onge geno, maito. Glory baiti, ribis kinta maikua. Ne okelo nyathine ma wuowi. Ochako mana ni ja, ni ja, ni, ni jatich Nyasaye. Mane nying nyathi. Kuom higni mang'eny nyaka ne kende. Geno rumo. Apako duong'no. Nyasaye ma nyogolo growth. Ma growth ochwerore ich ka ok otero osiptal. Lamo kende. Ma growth olwar. Ma dhako nigi ich kawuono. Wageno kuom Nyasaye. Apenji mari molal maditam Yesu yudo no to mane? Wachna. Ber jochiende mane otho to chwado lwetgi oduogo iri. Kawuono Yesu biro manyogi. Ratego biro tiekogi te. Laibo Master. Glory King Tarabakwa. Ibiro tiekgi sani. Nikech wan gi mier moko ma jomoko notho to ka gisetho to gichwado lwetgi giduogo. Ma giramo ni ka ng'ane to watieko kendo giwacho kigologi e miech e, kuom nyithind jogo to giwacho ni watieko to ng'ama okeli onge abiro kenda to ubiro gi ng'a gi nyithinda kawuono awacho ni adiera Chunje mawuok e piny ruodh mudho mobiro mondo ochien nyathini magoye piny gi ndulume mamiyo chodo zaidi mamiyo rano wuoth e chiro kawuono Yesu dhi manyo Yesu dhi tieko Raibasta jachien mobiro motami dak e odi motami dak gi chuori motami dak gi chiegi awacho kawuono kuom teko mar nying Yesu Kristo jawar dhi manyo odhi tieko te Muma wacho nokoni ne waonge chiemo, samoro geno norumo, ionge paro machielo ikoni mara ni to oseran, nikech samoro nochako ran kotino jahigni 35 sani pod oran arana. Osiepwa, it doesn't matter how long it does take. To mata en ni Yesu dwa timo ang'o? Ang'o ma Ruodhwa dwa timo sani kuom ng'at mosechandore higni 35? Ribi konto glory nitie teko kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Chandruok gi higni ma gino tieko. Yesu oikore dwa manyi sani. Teko biro manyi sani. Jawar biro manyo ne obed mokunyo piny, obed monyume e nam, obed monyume chupa, obed tiponi manokwany, obed tiendi manokwany. Ratego dhi manyo sani. Haleluya. Muma wacho ni wuora biro we paro kenje to biro parowa wadogi. Jatich kone a a ok wanyal dok kamano. Ibe kik iwe wach mayalo ni dhi nono kik iwe kik idogi kik idogi ka ruodhwa pok otimo kiki. Dalani ok wanyal dok kamano dala mineno ni nitie ng'at Nyasaye mar akuma. Wadhi dipo kofwenynwa tiend wuodhwa. Mae sama Kristo dwa fwenyo chandruogi kawuono. Ratego dhi fwenyo chandruogi. Nyasaye mar ambi mar auma mar ratego, ruoth mapok olokore. Dwa fwenyo chandruogi sani. Obed pesa mitiyo to pesa lala lala e lweti. Bedo ala mitimo to gima nyiso ni timo ala onge. Gigi fere sika. Kawuono ruoth dwa manyo gima tieko gik moko e lweti. Kawuono. Haleluya. Gima tami bedo gi ber e dalani, ratego dwa manyo sani. Dhi fwenyore sani. Mwami nigi teko mar timo. Mm. To jatich ne kone dala nitie ng'ato mar auma. Nying Yesu to rauma. Oma yayo chiero lotho wuod Mary. Jochiende oluoro nyinge. Pigi remo timo neno kuome. Yesu to rauma. Dalani nitie ng'at moro ma rauma, ng'at Nyasaye ma rauma. Mano Yesu Rabi, orauma. We mondo wadhiyo mondo fwenynwa tiend wuodhwa ni. Bende yie kuom Yesu mayalo sani nodwa fwenyo gik mosechandi te gi kaka okelgi gi kaka gibiro gi kaka girumo. Yesu dwa fwenyo kawuono. Wach mobwoga. Saulo kone ni chiemo orumo. Wadhi miyo jatich Nyasaye ang'o nikech ok owinj wadhi ir Nyasaye gi lwetwa nono. To jatich ne dwoke ni a an gi pesa moro matin. Koni kare iwacho maber, wadhi. Nikech ng'at Nyasaye ne ok dhi ire nono. In bende winjo chunya ma iye ei Roho Maler ni Nyasaye dwa timo gimoro kokalo kuom nying Yesu Kristo ja Nazareth. Osiepe notera uma. Samoro kama yale ni ji osewuoyo kodi mokoni ka ng'ane ok dhi maber macha watieko. Ok gitieki ka Yesu pok oketi amuri, ok gitieki. Yesu rauma. Puonje puonje nyithindigo to konyruok onge. Ginitie nikech Yesu to rauma biro kelo konyruok. Kawuono An gi pesa moro matin water ne jatich Nyasaye mar auma. Osiepo to rauma, Yesu to rauma. Wach mane midwa miyo Nyasaye sani? Ang'o moselalni? Ang'o molal? Jomoko ngimagi olal giwuotho awuotha kanyo to gin maiti mapok olandi. Ngimane olal. Mokata king'iye to choke mag dende osewuok oko. Oonge gi geno. Dende jore nikech geno rumo. Ih! Jawar dwa manyo ni gik molal sani. Ji mang'eny wacho ni okimi ok chang. Aseneno gi wang'a kalamo ne ng'ato e redio. Duonda mane owinjo e redio notieko okimi. Ish! Ji mang'eny wacho niya, kansa ok changi. Kapok awuoyo kuom ng'ato, Ruodhwa nochango iya ma jachien no oto korachwich. Onge gimoro amora manyalo tamo Yesu Kristo tieko nikech e musalaba owacho ni otieko te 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 mondiki ne musalaba kanye ma Kristo nomayo joloch kod joteko teko te mane gin go loch gi gi tekogi itieko sani nikech Yesu dwa manyo ngimani kama jachien opande. We wadhi e dala mar ma mbele wan nitiere ng'at Nyasaye mar auma. To ok wanyal dhi gi lwetwa nono. Chiemo mane wating'o rumo jatich koni winjo an gi pesa moro matin wadhi ni kare wacho maber wadhi onyiswa tiend wuodhwa ni bir Yesu sani jawar biro nyisi chandruogi obiro nyisi gima okoso obiro nyisi gima orem obiro nyisi tuo machandi obiro nyisi chien machieni awacho ni obiro nyisi kata konyumi e kombe to jawar biro fulo sani nikech en gi teko mar fulo Ih, awinjo kadwa ni walem ang'o miwinjo kolal miparo ni ok nyalre ang'o ang'o molal ang'o molal yana penji Iwinjo ka ang'o molal e ngimani? Ang'o molal e chunyi? Ang'o molal e rangayi? Ang'o molal e dakni? To kuom kothi nyingi modhi tedo ang'o molal? To wuodi mipuonjo ni ang'o molal? Ang'o molal e lopi? Yesu dwarogi. Yesu osewuok gi tiende. Obiro mondo omeny. Nyasaye wacho ni ywak maduong' owuok e piny Sodom gi Gomora. Ochune mondo odhi gi tiende. Odhi e piny Sodom gi Gomora. Nikech en Nyasaye ma jaadiera. Ong'i ane ka ywagno en adiera. Nyasaye noridore gi tiende. Sa oromo ruoth dwa ridore sani. Sa oromo obiro ridore kawuono ne kawuono. Jal mane opidha koidho ndege kowuok Amerka obiro pidha. Obiro wuotho ni sani obiro manyi. Jal mane ochulona ot ochulona nengo ka onge kata ndururu piny obaga idwa nega to ruodhwa oma oma ng'ato Amerka to chulona ot kakia Iwinjo ang'o midwaro mondo Nyasacha omany sani? Yesu oseikore obiro manyi, walemo kodi. Wamiyo nyingi duong' ratego. In e rahuma wuod Nyasaye, achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng' mapok olokore. Jali gige nolal, mwandu olal e lwete, tuo biro, nyithinde orondore, gik mabeyo onge, osemanyo mageno rumo. Irahuma osiepena, menyni. Manye ne gimoro amora ma chunye dwaro. Apaki, apuoyo nyingi gi duong'ni mosiko. Itimne maber osiepena. Student ni e lweti orabi, timie ono. Erokamano ne kach in manitie. Nyane nie crusade ma Kandiege. Achiwo kanisa mar eh, Hope for Good in Christ e lweti e piny Kandiege. Nyasaye maratego. Gimoro amora mok alam ilam. Mok aneni ne, mok amanyi many. Jalo ywak komulo TV malich. Oninde loko mako TV. Odweri Nyasaye timne. Oh, isewinjori. Isewinjori. Nyingi mondo oyud duong'. E nying Yesu Kristo alami kayie. Amen. An ma wuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mowuok e piny Karachuonyo ka Uma, skul Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisni mang'eny. Digomb mondo idwar Nyasachwani. Digomb mondo ono otimreni kaka timore ne jomamoko. Chunya paro ni nyalo gombo mondo walem kodi. To bende inyalo gombo mondo iyud advice. Kaw nambana warado kuom nying Yesu Kristo. 0720 40 39 13. Nyasaye ogwedhi.